Ramogi yore migao mararita Dr. Raymond Omollo okwo Kanise kod jodolo mondo mi okonye chiwo puonj ne rawere matindo e thurka mondo mi gibed jomo bidhore e kind oganda. Dr. Omollo nokone Kanise mondo mi giyie gichiw puonj ne rawere matindo kendo ginyisgi yore maber ma ginyalo luwo manyalo miyo gidongo e Kristo ma ok gikier kata bayo ka gidonjo e timbe moko manyalo rocho ngimagi. Olose nyasi madhialo higni 100 nyaka ne chako osiptal ma Kindo Adventist Hospital e kachung'od bura makarachuonyo. Okoni Kanise pok otimo moromo e chiwo puonj ne rawere kendo gibed joma beyo ka omedo jiwo Kanise mondo mi oket maino margi e chiwo puonj ne oganda matindo. Ka jaod bura ma Oriri mak Nyamita to nokone rawere mag Gen Z mondo mi obed joma kare kendo oganda kojiwogi mondo mi ginya kwe kata mana ng'anyo ma ochan tarik 25 dwe ni mar payo rawere mag Gen Z manotho e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda higa mokalo. We must positively impact society. We must continue to bring our young ones closer to the Lord. We must continue to teach them the Adventist way of life so that they are respectful, they are responsible, and they are people who can listen, particularly when elders or people who are older than them speak. The Gen Zs of this nation, I want to urge you, make your voice heard. Please make your voice heard in the loudest way, but it doesn't have to be violent. Make your voice heard in the loudest way you can, but you don't have to be negatively influenced to interfere with other people whose voices also needs to be heard. It is now upon us to see how can we nurture the vision that they had to become great, and so that the future, our future generation, may also enjoy that same sweat.